ahinya madon wach na adier kamano ni bunge la mwananchi nikech wacho mar samoro ni jatelo support financial support to uyudo kuom jotelo koso kuyudo ahinya jo siasa wayudo kaka mara marengo uyudo yes inyalo confirm moko kuom jo siasa ma county ma Migori ma samoro se support marungu wayudo gima nyisi ni kawan gi chenro kaka tuo nyako mana nyisi cha wach jo mpira wach mamane yudo ka wall wakanyo yomiyo wan ng'eny ne Solomon gima watiyo gi social media platforms gi wan gi mar WhatsApp wan gi WhatsApp channel wan gi Facebook group mar bunge lo nichi mar koro uyen geja wa leaders kanyo koro samoro kata ji okang bido leaders be yudo wach kanyo kech gene wall kanyo koro gi support wa kwa wacho nitie wach moro gimoro timore kata nyathi moro lagi machalo kama kata school fee they come in ngato yaro singal fabiji ngato ora par ngato ora riyo jo bunge bende choko jo piny mane bunge malawa na inchi mane wall no ji choko so kanya kama gi support wa kwa hivyo mae ndiye makoro chopo kama samoro jastelo wacho ni asebedo kasiro umbendo koro sira mano kwa tim nikech wadwa gi support all round nikech mano is a common goal mae bedo dokete cha koro wambe wa reduce the burden ka jo moko bendo donjo iye mondo kony ngato samoro oro silinge 200 ochomo kuma embo oro silinge 3000 koro ngi samango dwa ketwa ni nyaka ngwa support e wachne mar siasa kata mar siasa mostly okobichuno wago but e bunge lo na inchi nitiere gimoro kaogo common ground mwakao mano mochomo japiny but kuom jasiasa to kibinia ni wadwa declare ni kawuono in wa support ma common ground mane common ground en mag chenro mag jopiny niso ni kuponi nitiere wach moro mowuok mabunge lo nanchi kaka there was a public participation manowuok recently machien cha moro mondo the ngaf and gine mar pes mar ngaf cha okete katiba to gi CDF you hapa ni winyo kamgiza mano that's a common ground mano wanyalo dhi to one day komemorano kaka wano jorongo mandiko mwa present ne jok mane wa Nairobi mano biro mondo ka opachwa maonge gimoro ni jatelo mia gine mia basari ntie kaka digoni pe no we just wrote a memorandum mwa present ne welo mano biro ka pajo piny wato niya mae pajo bunge lo na inchi okay yes gima na temo penjo kanyo endo jakom kamano